Erokamano kuom medo kete Ramogi TV nyakwa Ramogi. E gweng' ma Nyagoko ya Sembo Kanyigoro, jonyuol moko nigi sigana mar geno ne jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol. Rael gi George miyo sigana mar bedo gi nyithindo adek duto manigi ng'ol mar winjo kod kaka hocho kod anyuola osekonyo gi. Jael Lieta miyo sigana. Bedo janyuol en gino mamiyo thoth ji mor ahinya e kinde ma gichako ngima manyien. Recho Awuor kod George Omogo nochako ngimagi mar keny but skul mar Nyambuoyo Primary kod Junior. Nyasaye nogwedho gi nyathi tok higni 2 mar dak kanyakla, kama chielo ochako luwo machiegni tok mano. Kata kamano, giwacho ni bedo gi nyathini nochako miyo gi penjo modhuro. Koro mokwongo ni to kane odhi matin to nwafwenyo ni ok owinji. To nok wanyal fwenyo piyo, en mana ni koro kitero osiptal tineno ka nyathi ok lokre, kiweye ot tineno kaka mobete ne miduogo yude kobet. Koro ne chanda wan to nyathiwa ni be ongima. Mae nokelo negi penjo modhuro momiyo gichako wuotho kuonde thieth mopogore mar yudo duoko. Maduong' ne mane pod wakete pachwa ahinya. Koro maduong' no be ka bage kwase temo kamano to notamore. Waduogo kode waneno ka lokruok onge. Koro luoro nogowa kendo paro nodwa bete mang'eny ahinya. Notem thiedhe, notem miwa yien, but ne ok wafaulu. Koro wachak wadok e district hospital, omiwa barua watere district hospital Bondo. Ne pod nok wafaulu kata nomiwa yien, notem thiedhe kamano. To lokruok ok ne wayudo. Kamano, chunygi ne ok ojok. Ne gidhi mbele gi manyo duoko kuom lakteche. Wuoth manotero gi nyaka Kisumu ka giwuok Asembo, tok mano gidhi nyaka Nairobi. Bang'e no wapok wayudo daktari moro to nowuoyo kodwa ni nyathi en ok one ka nitie gi problem e ngimane, but kapod ok wanyal accept to water nyathi e referral Kisumu. Ka nyathi oromo 5 years nwatere Nairobi. Koro kan sama nwatere kamano yudo ka jalo bang'e ni be ni kamano, but ne luoro gowa ni ok nwanyal thiedho gi ji 2 nikech makama be nwasechako chich ni en bende en kamano. To thiedho gi ji 2 ne bedo no matek. Koro nwatemo ni mondo okong wang'e ni maduong' ni ang'o marach godo. Koro maduong' ne mane pod wakete pachwa ahinya. Yie ni mano e chal mar nyathigi ne ok obiro mayot, kendo nokelo ywaruok e kindgi kuom higni. Mokwongo, ing'ama dhako kibiyie ni ing'eni en lweny ka nyathi mokwongo dwa wuok kama ibuko ni ma gombo mar dala gi dichuo aringa to dichuo bende ni ma nyako wago dalagi an ma koro tek in weya idhi ted kam kata idhi thuru. Koro lwenyo ni obedo ga ma kaponi ni ng'ato kodonje dieru ma jahocho ok obed ga mayot, en keny makethore. No tek mondo me accept ayie gi wachni being ni mago gik mapok na winje gweng'wa ka, but koro gikinda piny kanwaseyudo hocho makende koro no accept mwang'e ni koro gin magwa, Nyasaye machiwogi. Gikanyo emane gichako go safachgi mar hocho kendo rwako nyithige 2 mokwongo mane onge gi nyalo mar winjo kata wuoyo. Nyasaye nokwongo donje, kasto nwayudo jok manodonje ma jonyuol wuoyi bende nobedo jakorwa moloyo wuon gi ahinya. Nosiko en mana hocho to gi siemo wuode. Hocho to gisiemo wuode to an bendo siema. To no accept ka late nikech nyathi maduong' nwatere skul ka koro late. To gikone nwatero gi skul. Koro ka nwatero gi skul, nwayudo ka nyithindo ng'eny kuro. Machal kamano. Nomiwa mijingo. Ka nwatero gi skul for the first time Nyang'oma, School for the Deaf in Bondo Sub-County. To nwabedo gi chuny mokwe. Ka nyithindo ne ng'eny kuro dabal koro akono karo kwan kendwa. To challenge maneno jo Ramogi gi jo mass media ni puonjogi matek, puonjogi ok yot. Being no ok en achiel, wan gi challenge maduong' korka ting'gi. Richo gi George wacho ni pek magikalie en tudruok e familia margi ka nyithindo 3 loso gi sign language kama moko to wuoyo. Ka iwuo gi nyathi, wuoyo kode ne matek. To nokonyowa e skul kuma gintiere, ne nitiere December holidays, ne gitemo luongo ga jonyuol mondo mi gipuonji kaka nyalo wuoyo gi nyithindo, kaka nyalo communicate gi nyithindo. Koro mano nwayudo yot ni samoro ka December chopo, en mana ni koro bedo ting' matek nikech wane mwamanyo kaka nyithindo gini, lakini ni wa release ng'at achiel ma samoro wuon gi ne dhiga
e December holiday kendo dhi puonjore. Koro kano puonjore oduogo to konya, waneno kaka watimo. Nyithindogi bende osekonyo jonyuolgi gi jowetegi mamoko mar ng'eyo sign language, kendo mano e dhok mathothne iwache odgi. Skund primary ma Irabu osedongore mokalo. Jopuonjre koro mor ni gidhi e yweyo. Giduto gichano mar dhi neno le mag bungu Nairobi National Orphanage. Ati bende ka medo bedo maduong' kipenje to ndikoni to ng'isi kaka sign. Koro mane kaka wasebedo kwa dhiga kodgi manyaka sani. Kata sechegi wan gi kalenda moro sister no ed teacher gi nokonyowa godo ma sign ABCD up to Z. Koro ng'iswa ni so long as niseng'eyo ABCD up to Z ki sign gi to wuoyo kodgi bedo mayot. Gin magipuonjo jowadgi. To jowadgi bing ni jowadgi tindo maluwogi. Ande joma tindo gi weche gi mako piyo piyo. Gin magipuonjogi to bas koro kiny kata bandal matindo koro gituga tuga. Recho jiwo jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mondo kaw thuolo mar neno ni gichopo e skul mondo lok ngimagi. Kik kane ot, nikech nyathi ka nyathi kobiro to biro gi talent mage. Nyathi ka nyathi nigi gweth mage. Koro kikane ot to ihinyo nyathi ahina no. Nikech kata mana sani nyathina manyako ni ojang'wech, oringo, mamano nwafwenyo mana kosedhi e skul, onyalo dhi e sport, drama otimo, to mago nwafwenyo mana kosedhi e skul. To bende kokan gi ot ahinya to wigi wilore. Waseneno moko ka okane ot. Nikech ok onyal wuoyo, koro hiye wang' to ich wang' mang'eny ma gibedo godo, iwacho ni gibedo gi depression, to dhi obongo, koro pache wilore. Kore momiyo akwayo janyuol mantie kode ot, onyalo neno ka nyathine no chal ka gima rokni, pache ok ler. To samoro pache mok ler no biro mana nikech kan mikane go e ot no. To di igole oko ma en bende onge kaka unyalo wuoyo. O pache no biro duga mos. Ngima mar rito nyithindo 6 ok yot ahinya. Pek medore ni mar 3 kuomgi nigi ng'ol mar winjo. Rachel ma en fundi charan kod George mariembo bodaboda wacho ni gitemo kar nyalogi mar miyo nyithigi ngima maber kokalo somo. Koro wachapna chapa ibaro mana yiendi moro to ang'ama riembo bodaboda. Koro be kase riembo matin ma irono apogo kon nus kon gi kon. Riembo gi mang'eny e skul. Omiyo andakwa mana ni kantie support madumiya to majorly obed mana mar on education. Sigand Recho Awuor kod George Omogo en mano makelo jip ahinya ne jogo manigi nyithindo manigi ng'ol mondo onene nyithindogo oyudo ngima makare manyalore ma ok pandogi, kendo neno ni familia duto kod anyuola konyo mathoth e rwako jogo manigi ng'ol mora mora. Jailieta, Ramogi TV, Nairobi. Ten migawo mar thieth e kaunti Migori okono josiasa mondo wekelo siasa sekta mar thieth e kaunti no, kinde magiwacho ni chenro mar thieth e kar thieth maduong' ma Migori ni kare gi kwedo weche mosebedo ka fung'ore e mbui ni kar thieth no dhi marach. George Juma miyo waler. E kinde ma ndalo ariyo mokalo weche mathoth osebedo ka koro sako ite mbui ni chenro mag thieth ok dhi makare e osiptal maduong' ma Migori. Gini weche mosebedo ka ende kod moko kuom josiasa kaachiel kod jomamoko matiyo kod mbui. Wechego ma ifuong'o e mbui ma oting'o nok mar yedhe kod muya e osiptal maduong' ni ma Migori osekelo piny mathoth kaachiel kod luoro kuom oganda. Facility has seen tremendous expansion, and due to that and also the specialized services and the quality services we offer here, which means it stretches our resources quite thin sometimes. But what we have done and we have planned is we have planned for enough cover for all these aspects. Waseketo policy ni revenue kata pesa mo osiptal kelo itiyo kode e osiptal kanyo, kendo 30% mag pesgo eko ing'iyo godo yedhe go sibitende go eko. Kata kamano hotel migano mar thieth e kaunti ma Migori ka hotel negi kod jatend migano mar thieth e kaunti ni Caleb Opondi wan osiptal maduong' ma Migori nitiere kod yedhe moromo kaachiel kod muya, kagiwacho ni weche ma iwacho mbui go gin miriambo ma ifuong' kod josiasa. County Referral Hospital kende odiochieng' kodiochieng' wayudo jotuo 50. Kidhi e wards waka idhi yudo ka wards opog nikech gin gadieri kuom thieth makare mayudore osiptandwa ni endi. De osiptal ni indi yath onge kata jotich ok ti makare, de ok opong' kaka opong' ni endi. Kendo wach moro miwacho ni
ji tho nikech oxygen onge, wan gi oxygen ya kutosha. Tend migao ni mathieth wacho ni sekta mar thieth ka oketi siasa maonge tiende to jopiny ema hinyore nikech gibedo kod luoro mar manyo thieth e osiptendego. Ng'eyo ni osiptal machalo kama challenges nyalo bedo kendo ji nyalo tho, to ka ng'ato opo ni owito ngimane to kik wakete siasa kaeto wacho ni gini ne onge momiyo ng'ato tho, nikech jodakteche wagi temo matek kabisa mondo joma biro ka man gi geno mar yudo ngima oyud ngima. This facility experiences these huge numbers because of the quality care that we provide, and we'll urge the public and also the leadership out there that healthcare is one of those sensitive dockets that our departments that if you want to kill, you politicize it. Urge the leadership out there to be more responsible in their utterances so as to reduce the anxiety within the population. Apisa maduong' e migaono mar thieth Samuel Atula wach ni yedhe kod gige thieth mamoko gintiere go moro mosiptali maduong' Migori, kendo jopiny koro kik chik itgi ne miriambo ma ifuong' kod josiasa. Today in the morning we received a consignment of 5.3 million worth of commodities, both pharmaceuticals and non-pharmaceuticals from KEMSA, which addresses any emerging health issue for our clients. As well as issues of oxygen supply, we can state with authority that we have more than enough oxygen to take care of all our patients. To ka otende kod ywak no osiptal nitiere kod jotich manok, ten migao mathieth e kaunti ma Migori wacho ni kwan jotich ok nyal romo. Kata kamano, jotich ma gintiere go sani oromo chiwo thieth makare ne oganda. Bende ten migao ni kwedo weche ma osebedo ka fuong'ore ni sama stima koro lal to osiptal osebedo kod midhiero ma opogore opogore. The facility, we have a backup system. When the power goes off, we have 2 generators, which normally peaks immediately when we have a power interruption. And also we have new gadgets, which we call NewGuard. This NewGuard is able to monitor each and every patient that we have in the newborn unit, and this one helps to alert even the healthcare workers who are in the facility and are taking care of our babies. So in case of anything, the gadgets are able to help us and they are able to act promptly. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana Juma ka Juma wakelo ni chendo magin kanye kaune ntielo mogik ma Gor Mahia wakelo ni kit tende kod kaka nutiyo kod jowagunde loch wagunda Walter Nyambaga mioler. Kani joro chere ochopo, Gorno iko joge marakore kodgi. Gor kano sama no bedo loch mosechako bedo loch na ndalo mane wasungu donje piny ka to Gor no ulo ni jomoko biro kenje waka ore pinywa ka ma gichalo gi nyithindo matindo, gichalo gi bogno to gitingo gik moko machalo luth kuon ma dhogi golo mach, to jogo biro donje pinywa ka. They are going to rule us. They will stay for some time. Ndalo gibiro chopo, gibiro dok, gibiro chako duogo. Koro ka giduogo, o gibiduogo ni giloyowa, gibiduogo koro gidak e kindwa ka. Nokawo wuoth modhi nyaka Kawanga moromo gi wasungugo. Odieche kane odak e kama ne iluongo ni Boma, kendo maugo bende ne kecho e God Sori. Gor ne okonyogi mi ginar kendo gichopo Kisii. Kata kamano, ne osandogi kod kich. To penjo ni ere dala duogo do piny jatendu. To Kisii mana Sigamo. Oyudo ka urogada wimera bora jaduo jegina jalumo rabora ma dendo idh kato bwana donjo dala ne ka. Bwana donjo titere ire. No wuoyo gi ngeche. Kiwuoyo kode to duogi gi ngero. CW no ng'iyo kon manga malich man ne giwore. This man, the way he organize pinyeni, the way he wuoyo gi ji, it's like a dynasty. Koro CW kane gido mondo gibed Sori, get headquarters Sori, to Suna no baro gindasi kato gidar koro giduoka. Gibiro ir Gor mondo nyisgi kama ginyalo kete the headquarter in Homa Bay district. Kato Gor notero gi in school maloka cha. Yes. Kacha cha. Emano gidhi gibedo kanyo iluongo ni Boma.
Kanyo ma gikuongo gibedo kapok gidhi Kisii. Koro kane gisedhi Kisii ma koro gisesettle in 1902, CW obiro penjo Goni, sani wadwa establish our colonial system a district ni. Dang' imiwa ruodhi mwanyalo chako go tich, konywa tich. Ogore mono appoint the first chiefs manutiyo gi the colonial government in South Nyanza and Central Nyanza. Eventually, they made him the paramount chief. But ruodhi nimiyoga gowns to put on. En odag golo leopard skin mare, gugute chande, gi bangles mananie nodag golo. Ne en kit jatelo mane. And because of that belief, Goro nowuotho kuom chife teko konegi niya, kik gown mar msungu donje wiu katu lokru joneko katu chak sando jothuru. Dala Goro no represent the protection of the Luo culture. Kinde mar thone kane ochopo, Goro notimo tim mane obwogo oganda. Nokone kati bed mana nade e piny Luo ka, kata ni jamen, to kinyago ji, to mondo dala ni olose maber, nyaka wach ni chiemo yudo ng'at moro monyagi. Koro nokone joge, ni an bende ok adwa nodhi, ni kata ji owach ni an ok noloya, to mondo dala nodongi, nitiere ng'ato mabiro a loka kocha, yo loka Central kocha, mabiro ni biro thiedha. This person kabiro thiedha, to biro, to sama kama obiro donjo. Koro Goro nokwongo luongo jodongo, monyiso jogo, en ng'ama kama, oting'o gima kama, to boneno kobiro chopo ka. Nogone Gor gimonego chule. Ng'ano iluongo ni Nyamlunglu wuod Ogoma. Kosetimo thieth, to koro owuok, nodok, nokono mondi, nomondo gokinyi. Koro nokowe gi dhiang'. Dhiang' manokowe godo ne en dher juogi, mano dak barachar. Koro en okano omiye dhiang', odhi godo, odhi idho go yie, kodhi go Siaya. Gima notimore, joma ne kowe nokone dhi wadhia kode, to kik ung'eyo, to kusewuok kode, koidho yie kod gidhene, to loke uduogi. Koro dhiang' kane ochopo e dho nam, dhiang' nolokore jowi. Nyamlunglu noidho yie kakoro dhi. Nikech dhiang' kako lokore to dhiang' oringo molal. Koro kane oduogo, kane odhi, nokochopo loka. Ai marach yie no capsize e lake mane otho. Goro be kaka ndalo nosechopo, Goro nodhi otho. Kuom ai maber, kata marach, dhiang' manomiye cha, kane oduogo, nene dhe juogi, ema nonegi, manoban piende, ema nokava godo Gor, ema noyike godo kacha. Gin kod chenro mar gero emko mar Gor Mahia, mondo obed kanyono mongirore manyalo ywayo welo. And this shrine will be a shrine ma promote the Luo heritage, the Luo culture, heritage and culture, and then we are going to turn it into a research center. Kaluwore gi gunda Gor ma kani wantiere ni, ok onen maber ahinya kaluwore gi nying Gor. Koro nakwayo mana ka sirikal nyalo kele kony moro mondo kaendi mondo gerie gimoro mibiro paro godo Gor. Moko kuom yawuote nobedo jokedo mane odhi e pinje ma oko, kendo goyo lweny mokwongo to kod mar ariyo. Yawuot Gor ariyo to gi nyakware achiel. One was called Silvanus Oulo Gandu. Gandu meant the sound of the gun. Gandu. Then there was another one called Daniel Aruka. And then there was Isaka Opeyo. Those were the three members of this family who went to the Second World War. Koro nyisa ne yawuot Gor bende ne gichir to gimbi mane wuok kuom Gor. Keche ne gidhi magigo lweny magiduogo ka gingima. Kwara ne an yudo ka en ni luonge ni sergeant, yani notiyo tich sirikal.
Nen go sibe mang'eny malich. Kumbe jobilo wetene, there are so many. Nyakaramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jata chenro mar kunthulni duto en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Nyakaramogi tok yudo sigana mopogore opogore manotimore Sembo, weche motenore kod thieth Migori kaachiel kod Gor Mahia tielo mar adek wakawo yweyo matin kik dhi mabor waduogo kod weche mag tuke. Winjo wendani to di mana *860 *418# to igwedhowa waduto. Shalom. Arwaki e chenro mar Injili Ngima Ramogi TV Sabato malerni ma Nyasaye omiyowa. E thuolo ibiro kawo thuolo mar nono ndiko kamano, ibiro yudo thuolo mar dhi jiwo ng'ama machielo. E thuolo mijiwo ng'at machielo no kata in iwuon idongo. Gwedhori. Koro wabedo kod gweth nyadere. Obiro riti kiwuok kendo kiduogo pile kendo nyaka chieng'. Happy Sabbath. Happy day. Injili Ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Tungen kain ni mocho ni nitie diet. Koro sani winjo kain gi kwe. Nikech koro ini seketho anyuola ni chuth. Machiegni weche mag tuke mor gilo nopong'o alap ndeke ma Eldoret kinde ma Sebastian Sawe ma en jalo mamakore kod ng'we kinda nomolo e gwengego. Sawe ne oting'i ndek jolweny ochopo alap ndeke kendo rwake gi jotelo jopiny kaachiel gi familia mare. Kano loso gi jofwambo, Sawe lero ni pache duto ne onge weyore kod mang'we kinda, kata kamano duoko ne Nyasaye erokamano kuom taye nyaka gino manoyudo. Osingo nobodhi nyime gi ikruok mage kendo Kenya biro neno duoko mapiny ne mane oringo London kinde mabiro. Tim Kenya jotugo maringo ng'we mag shot oikore mar manyo kombe ng'we mag World Relay Championship mibago dirani e boma mag Gaborone piny ma Botswana. Kenya donje piem makamae gi timbe abich moting'o jong'wech ma yowuoyi gi nyiri kidieny ma 4x100 meters, kidieny ma 4x400 meters ma okeini, ng'wech manywando chuo mag okeini 4x100 gi 4x400, ng'wech ma yowuoyi mar 4x100 ibiro telne gi jang'wech mamakore kod e pinje ma ng'weya mag Afrika e puth njiri Fernando Manyala kaachiel gi Meshak Babu, Samuel Chege gi Daniel Mwai. Tiegruok mandala adek marango kenge menyalo keti magarite pewe mane bagi riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika CAF Urumayanga e boma ma Nairobi. Winjruok maduong' nobedo mar medo rang'iny mar arita pewe jogo mane oyuore tiegruok makamano. Lero gigo mane gipuonjore biro konyo timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika biro bagi higa manyien e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. To be disciplined, to promote the football in our country. The only thing that we can do is to talk to them, not to fight them. Not the security people to fight them, but to engage and regularly. I'm happy it has come early. It has given us a time limit.
1 year too. So at least it has equipped us, and we are now going back to our clubs or another place under the security measures. We would implement what we have done here. I want to see a situation where we will have a whole season without any security breaches, and I also want to see a stadium where we have people coming in over the weekends with their families and enjoying the matches. Hawa maofisa ambayo tumetrain hapa tutaweza pia kuwatumia katika michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba Kenya inapoweza kuandaa hii michezo, usalama unakuwa ni wa hali ya juu. Nyakwara mogimano emokele giko mar mi weche manyien chenro mar oimore moikuni odiochieng' kawuono. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mar wechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa nen Liz Otieno.